E debe e yiero maduong' mabiro. Ne giloso e kinde nyasi mar siro joma mine Bonchari e kaunti ma Kisii kod Kuisere kaunti ma Kakamega. Gikone giikore mar biro neno ni Ruto oyudo loch e yiero mabiro kokalo e yor demokrasia ma oketi e chike ma thur kae. Gimako chung' ni kweth makredo sirikal tesre onge kod agenda moro amora manyalo reso jo Kenya kendo gibiro neno ni gibiro neno buru e yiero no mabiro. Hii nchi ya Kenya lazima tuwe na heshima. Wale ambao wanatamani kuania kiti cha urais, hiyo ni haki yao, lakini wakuje kwa upole, si ndio? Wakuje kwa upole, waombe kura. Mambo ya fitina, mambo ya ghasia, mambo ya fujo, wachane nayo. Wenye fitina, wenye ukabila, wenye wivu, tutawashinda wakabila ama watatushinda? Tuonyoroshe hawa, tunyoroshe hawa asubuhi na mapema. Wakasema tuonyeshe ni nini William Ruto amefanya. Wacha mimi Donyo niseme, kama umeenda Nakuru, kama umeenda Naivasha, ile barabara ya Rironi ni William Samoei Ruto amefanya nini? Amejenga. Kule juu, kale kule nyuma.